Erokamano Nyanjo Juma kuom report makamano. Wadhi ane kaunti ma Turkana kama iyudo ni migawo mar thieth e kaunti ma Turkana ochako ayanga chenro mar chiwo chanjo mar polio ne nyithindo mantiere e bwo higni 5 ma ibiro bang' kwan nyithindo mosegamo tuono chopo 5 ka 4 kuomgi nowuok e kaunti no ma Turkana. Jatend migawo mar thieth e kaunti no ma Turkana James Wangiros Longole okwayo jonyuol mondo oter nyithindo e kuonde chiwo chanjo mag polio mag mondo mi ogeng'negi gamo tuo makamano. Apisa maduong' e migawo mar thieth Katra Abdi owacho kanyo ni kaunti ma Turkana nyaka koro ng'i motegno nikech nyithindo e kaunti no ni e lai mambele mar gamo tuo no. The launch of county-wide campaign vaccination against polio, and we are targeting children below the age of 10 years. Yeah, refugees are part of the population targeted. So it's both, in the context of Turkana West, it's both the host and the refugees. We have 5 cases as a country. The 4 human cases have been found in Turkana County, Turkana West. The 1 case from the environmental surveillance is from Nairobi County. So as Turkana County, I want to call upon the public that any parent, any guardian who has a child below the age of